Oya orenya Oromo John kendo wantiere karka chenro mar piny dhi nyime twak mar piny mokwongo ka warango chal mar piny Kenya chakore sana dhi bedo kata e nyinga Cleophas Oluoch jagisomo kanya kwar mokewo nyaka sango ka sani antie ka kod welo wadhi thuolo mar mondo miyo moso okinyi ma kawuono ikono ani ginto kama gichiewe magi chope studio kae gintiere yo machal nade amigi mana thuolo mar mondo migi moso okinyi ma kawuono antiere kae kod Michael Agwanda jalonye weche mag telo kod dongruok e pacho kae wan kod achiel kaka welo ma okinyi ma kawuono oyawre kendo machiegni. Adwa kawo nafas ni mar gone jokanyanam duto ma winjo wa kawuono erokamano kuom ng'iyo runinga wa mar Ramogi TV. Aparo ni wadhi maber kabisa. Ta ahinya ne jogo mano hinyore nyoro wagone gi mos. Ne jogo mane jomoko mano tho wagono gi mos kabisa kendo wakwayo Nyasaye mondo okwe chuny jonyuol gi kata jogo magiero mantie machiegni kodgi. Kawuono Nairobi yawre wagono Nyasaye erokamano ni kawuono wanyalo riembo kendo wanyalo chopo studio ka mok wakadho e roadblock. Erokamano ahinya kendo machiegni en mos makende ne jogo manowito ngimagi kod anyuola margi ka machielo nyaka Oromo John ka kod Okinda Ojuka janon weche mag siasa yawre kendo machiegni. Cleophas agone jo Oromo Gajwang mane na wasani ni erokamano kuom na wasani maduong' kabisa ne wado mowito ngimagi wakwendo gi mos kabisa to maber kabisa wamor gi luo nikech neno ka gibede utegi ok wagoyo lonje mang'eny. Luo county is very peaceful. Kisumu, Migori, Homa Bay ne very peaceful. En gima pok nobedo ko nyaka ne kendo mano nyiso ni lonyo osewenje piny luo kendo mor gi mano. Erokamano ahinya kama chalon ka kod Robert Nyasuna ni jadolo ten mana chiel kendo kama entiere ka en kod okinyi ma kawuono kono na weche mag siasa oyawre kendo machiegni. Oyawre nyaka fast kendo akawo thuolo mar moso jokanyanam tote kamoro amora ma gintie ni oyawre ageno ni gin maber ageno ni gi kwe kendo wagone gi erokamano kuom keto kwe kata nobedo ni washerekea waparo odiochieng' mar Sabasaba to kwe nobedo especially e pinjewa mag luo miyo waduoko ne gi erokamano ahinya. Erokamano ahinya kendo kanya Oromo John ma koro chake twaka yangu kinyi ma kawuono odiochieng' manyoro ni geno ni Romo dhi bedo Kamkunji. Romo kama ne otore twak noter e magawa ma Serena e kaunti ma Nairobi kar kae. Gin gik mathoth motimore nyoro moting'o nyaka lal bang' ngima. Sigana nolosnwa kendo winje sani kaeto bang'e waduoge twak. Sabasaba odiochieng' mogai mar ODM Raila Odinga ogwelo jopiny mondo chope riwruok kode e yango jogo mane okedo ne demokrasia mar duond buche mathoth. Bang' jopiny rito Odinga ka jodongo manorito lep nyakeno e kendo fwenyo ni Odinga odeko chopo. Jopiny odonjore kod rangach e kendo muko kiful e kata kamano ne gibedo kod buok ne karagedo moro dhi nyime Kamkunji grounds. Kaka sane medo ng'wel e kendo werego nomedo bedo gele e kendo chako tulo e kagi moko ma jobele dirapaya matudo Sauri Moyo to kod Isili. Obila mane oserito kama inyal tiye kod iro malongo wang' ne ochako reyo gich bedegi e kod ojendego kagilawre radar. E kwethro were moko ne ochuno mondo yawa lap mar Kamkunji kagirakore kod moko mane wero wende mag one term, two term to kod no term. Amen ne ochochieng'. Tunasema ni si tumechoka na Ruto kusema ukweli. Shule iko juu. Mimi hata watoto wangu hawaendi shule kwa sababu ile gharama iko kwa hiyo shule. Anasema shule ni bure na shule si bure. Jerego ne koro medo kwano margi kendo donjore kod mwandu mag johala ma Kamkunji kagilodho sola aguch kudo muya mang'ich e kaka firij, soda e kod aguch muya mag gas to kod gige dukni mamoko. Tuliona sasa hii si maandamano peke yake. Kuna wezi ambao wanafuata wale wanaandamana wanakuja kufuja duka za watu. Moko mane yore ng'anyo kod Katunja ne omi ng'wech kod obila kagitemo rocho ng'anyono
Kata kamano, moko maneke chogoyongoga, birino biro kod ng'adi nywandi, kod nyoch mahanya, manegi chwegi hadho, kine matiagas, negiro jiadua. Ichukulia hatua kwa sababu vijana wengi hawana kazi. Vijana wengi wako idle. Wanafanya hizi zote kwa sababu wako idle. Vijana pia wachukue vitambulisho. Tukitaka kuondoa mtu, ni kitambulisho yetu ndio itamuondoa. Si hii maandamano haitatusaidia. Tukipata kazi itatusaidia. Karseche maga paro dhiambo, Odinga mane ogwelo Oromo kod rowere Kamkunji, nocho thinyore magawa mar Serena mayudore Nairobi, kendo lero ni ne orem chopo Kamkunji, kaluwore ni obila ne odina paya mokalo, matek chopo kakanan. I was going to go to Kamkunji to join other Kenyans in commemorating this very important day. Unfortunately, as you all know, circumstances, today the roadblocks all over town, which has made it difficult for people to move to Kamkunji. Raila mane yango kit lweny kod kedo, kod bero kitelo, kaka mag demokrasia, okoni daro nitiere mondo piny owacho, winje dwach rowere kod jo Kenya. I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. Odinga omero ni twak ma jo Kenya dhi bedo godo wacho mbulu mar paro kata referendum. The proceeds of the national dialogue be subjected to a referendum. OGTV Nairobi. Kama nyawol tena baga kumsikana makamano kamwarango kaera Palmar Sabasaba Michael Agwanda Raila Odinga wuok oko kendo wacho ni wapor wach chal ka gimo wuok NADCO wadonjo intergenerational dialogue conclave makoro ntiere karkae uketowa kama chal nade kinde ma dwaro mane ntiere NADCO moko kuom gipoko ket kata tim machielo pod biro karka kae mede ni kae idhi mede kod paro mara timo lokruok kata ne katiba kata referendum odiochieng' manyoro isekono kanyo kaka nochako ka orango kaka nobedo gi twak ma Raila Odinga wacho kaniero waporuru wach kaka jo Kenya. Jidongo watch nyoro ne wang'eyo ni en chieng' maduong' ahinya ne second liberators Raila Odinga gini ema gin conveners madongo. Ka iparo history ma Kenya, Raila Odinga nomaki kane pok ochopo chieng' mar Sabasaba ka gin gi Matiba gini gi Rubia ma en nokoneno Sabasaba nene e jela. To ji mang'eny nowuok manodhi Sabasaba. Ahinya ka waparo ng'ano miluongo ni Martin Sikuku, the late nosenindo. Waparo Jidung Orengo, Governor Orengo. Waparo jogo duto manentie kanyo. Waparo Reverend Joya manentie on the street. Waparo Bishop Okulu, the late. Gi jogo mang'eny, joluo nentie kanyo mang'eny manowacho ni telo mar one party system koro ni nyaka gol mana en KANU kane gigolo gimiluongo ni section 2A. Negidhi ka ging'eyo ni sirikal ni ritogi. Negidhi kendo ka ging'eyo ni idhi gogi. Negidhi kendo ka ging'eyo ni jomoko ibro negi. Negidhi kendo ka ging'eyo maber ni jomoko modong' to biro kawo ting'no matek kendo dhawono ni to nyaka chik mar section 2A ni gol mondo wabed a multi-party state. Negi succeed nikech bang' mano Moi nodok piny matin ma ji noloso ma multi-party system nobiro e Kenya ka. Nyoro ne en higa 35 nyaka 1990 mane gino timore. Aparo ni kane ng'eny ahinya taparo nyaka nabed ni an koka join form 1 ni pod atin kabisa. Bob to ni pok onyuol pod ne magi nyithindo matindo kabisa. un jo matindo ni pok chopo kata kanyo. Wasomo gi kitabu historia. Wasomo gi kitabu historia. To
Kane wang'iyo nwaneno ka chik no chenji. Bang' mano ne ji oloso ma ji owacho ni katiba te koro nyaka loki. Be noloki. 2010 constitution and a new constitution. Nyoro ne ji paro ni kane waparo rapar mar sabasaba kaka noneg ji 15 ji miche mang'eny manogo bunde, moko nochiel bunde, moko notur, moko be nomaki, ni no nyalo bedo chieng'no mane jogo duto manokelo ogorenwa second liberators ne nyalo biro kumoro achiel madhi Kamkunji ground. Unfortunately, kawuono waneno ka Kamkunji ground, aneno kigere gimoro. Kora kani wadbro celebrate gini karago kanye, nikech Kamkunji kanye mane gini nochakore. Kuondego nowinjore we kaka kuma sacred ma ji nyalo dhi adhiya to ji tuge mpira to rally be naneno mag ODM be nitero ga mana Kamkunji kanyo kanye ma ng'ata ne nyalo dhiye. To koro igere ok wang'e ni igere nang'o nikech ok wachak wabed gi Kamkunji moro. To jo ODM be samoro ok okonowa kata blok yugo koko ni igere. Jo ODM be pok onyisowa ni igere. Aparo chalo ni ging'e gimoro bobro nyiso gima ging'e kanyo. Koro mbele tawacho ni ko jaduong' Raila Amolo Odinga former prime minister ne ji paro ni nyalo chopo kanyo kech nowacho gi dhoge ni obro dhi Kamkunji kendo en rapar maduong' ahinya mar jogo manogore ne pinyni mondo kel iluongo ni second liberators mondo gikel change mane waneno sani kawuono. Change ni ok nobiro kama ji nothoe kendo remo nochwere to noparo ni jogo ne nyalo dhi kanyo kendo Raila Amolo Odinga ne nyalo dhi kodgi. Ta winjo kowacho press statement ka en Serena ni kumora mora nodin Nyoro. Adwa nyisi ni Nyoro nadhi K24 gokinyi kabisa kugwen kabisa. Na kadho roadblock madhi auchiel wuok Kilimani ka midhi Kileleshwa michop Kijabe Street. Roadblock madhi auchiel mondo achop kanyo. Ji mang'eny nokochopo tich Nyoro. To na penjo ni to roadblock moket mang'eny gi dipo ni roadblock gi be oket ne jo Raila to kata Raila be oket ni. To kane Raila Amolo Odinga obiro mowacho ni roadblock ne nitie mang'eny motamo jo piny dhi Kamkunji. To koro wakia ni natko report cha be ibro time wakia ni 10-point agenda cha biro time. Tanano ka Honorable Raila Amolo Odinga wuok gi point maduong' kowacho ni enclave a discussion nyaka koro wachak loso kendo mondo kwase loso to kendo wadhi e referendum. Gima dang' aher wacho ni weche go beyo te to gin ema gin malo, gin ema nyaka gichak wechegi, gin ema nyaka gichak wechegi nikech ka ODM nitie sirikal to onge sirikal koro ng'ama dhi chako wechegi. Biwinjo gima wacho? Gima wacho en ni gigi duto weche miwacho ga ka en gima iparo ni sirikal ema hinyo ji kaka jo Gen Z paro ni sirikal ema hinyo gi. En opposition ema koro wuok matek to chako wacho gigi. Mane gima notimore e Sabasaba, mane gima notimore e 2010 constitution, mane gima notimore e changes mosebedo go te gin opposition ema wuok. Opposition masani ni koro wadwa wene Rigathi Gachagua nikech koro ginyo magichalo opposition koso wadwaro ni mondo Raila Amolo Odinga kako sebedo kako konyo wa higni giduto mondo ene mokawo wachi ni otimre nade oternwa go mbele mondo wang'ane ni wadhi kanye. Michael kapo kawuok mondo adhira Okinda Ojuka ton mar Raila Odinga otiyo godo Nyoro pod owuok ng'ama ni oko ma sirkal koso ng'ama ni e sirkal. Kano nyalo wacho ni weche nitie mowinjore wachi kendo oparo ni gigi owinjore wachi magidhi e referendum to en sirkal to sirkal to poko wacho ni weche nitie mano wachi. Aparo ni Nyoro to Raila no wuoyo ka gimo paro ni ok en sirkal. To Raila bose wacho no maber ni en to ok en sirkal. Mano to wang'e ni osewacho mano. Ok wanyal wacho ni en sirkal. To gima no wacho Nyoro ineno ko wacho gimoro ka ng'ama neno gimoro mabor oko chal ng'ama nitie iye. Onyalo bedo iye lakini kimoneno oneno ni nitie weche mowinjore wacho. Ero kama na enya Okinda Ojuka kata mo maparo no ani kisebedo maliet bedo mana maliet. Jatomoro bedo no were bedo mandende Nyasaye bodagi. Kama gintie jadolo ansire US kapono wachopo ire achiel kachiel. Gimi neno duchi monyoro katimore. Twak mar Odinga kachiel koda kama thoth ma otimore duchi monyoro chieng' Sabasaba. Bende pod entiere gi spirit mar Sabasaba mokwongo.
ma higa mar 1990 higni 30 bang'e nyaka sani kama ntiere kata nya masani midhiro kod rowere matindo mag jenzi manyoro to wacho ni sama ne yawo iloro road blocks moluoro Nairobi moko kuom gine chiewo yudo ka gigo noseloro wacho koro karo kode kamane chal mar wach. Erokamano Cleophas. Ng'eni onego wang'eni to sabasaba ni ber ne nang'o ne jokenya. Kuma bede kani kako kinde juka ng'eni sabasaba ne ber ne jokenya. Nikech ng'eni sabasaba ne en klama mar multipartism. Nwadwaro multiparty. Nwadwaro ber gi chama mang'eny. Mano ne wak yudo. Nwadwaro ne wabedi gi piny kata Kenya ma Moi nyalo tiyo gi rule of law to respect the human rights, right? Mano no kalo. Koro eyudo ka jok mane niere the second liberation machalo Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Orengo negi bedo the most celebrated leaders ne Kenya. Raila Amolo Odinga wacho ne onyalo dhi Kamkunji. Ne en form of celebration nikech negi win gima ne omiyo negi loso sabasaba no dhi bedo through. Iwinjo. To kiwacho ne Raila Amolo Odinga chal ka gima wuoyo nikech gima ene serikal kata ok ene serikal. Raila Amolo Odinga serikal ma wan go sani ne Cleophas ok en serikal mar Kenya Kwanza, en serikal mar broad based government. Makata Raila Amolo Odinga himself iwinjo ka wacho ni wan serikal mar broad based government. En broad based government makata nitie expert mar thurgi jadolo ne chama gi mar ODM ne itiere serikal ne manigi 4 CSS. Kichaki kota Jubilee nigi almost ministers adek e serikal. Koro ng'en Raila Odinga as an elder ok wach moa e dhogo ken wach monego insert Kenyans, right? To gima dhira kabisa Cleophas king'iyo ng'ato kaka Kalonzo Musyoka, a man who has never fought for anything, wacho ni jo Kenya te owuogi oko te mondo dhine sabasaba. To kane ng'iyo diere mane sabasaba ni biro, ene mane organizing secretary mar KANU. Iwinjo, jok mane sando jo mane organize sabasaba makoro mi olemo makoro chamo bedo modhure Kenya kan. King'iyo kata kaka Rigathi Gachagua, ne ndiyo the brutal enforcer kani pingo serikal, kani pingo Moi back then. Ne gin jok mane nyalo kata hinyi seriously. Koro momiyo Raila Amolo Odinga stand marecha soft word mane akumecha ober ne Kenyans. Wana yote mane stand mantire karkanyo achiel kachiel. Robert Nesona ntiere idi odiochieng' manyoro remo nochwer patuka e kinde ma itimo rapar boma to nolor remo mochwer ni ochwer oko mar boma maduong' ahinya e CBD ma Nairobi ochwer oko Nyahururu Nyamano Nyandarua Kitengela Kanyalora Mangong Makueni Nyeri mwandu gi owang' kuonde mopogore opogore. Odiochieng' manyoro kiporo wach chal ka gima oganda mago mag joluo osewacho ni ero onge tiende dhi ng'anyo, onge tiende timo rapar mar sabasaba kosen mana ng'anyo mochano kod jenzi ema ok gidwar mondo mi gidonji. Aparo ni Cleophas erokamano ahinya. Aparo ni Mike olero no maber history mar sabasaba kuma oaye, the meaning mare gi gima nonego bed ni timore nyoro. Gima nonego bed ni timore nyoro kaka wacho ni ne waparo ni wadhi bedo gi celebration mar paro gima notimore and achievements mane wabedo godo during that time. Gima ne wamanyo exactly kaka Okindo wacho ni ne wamanyo multi-party democracy, ne wamanyo rule of law, respect mar human rights, ni chik nyaka ne lu. Omiyo odiochieng' manyoro mar sabasaba nonego ok en odiochieng' mar ng'anyo, ok nonego bedo odiochieng' mar ng'anyo, to nonego bedo odiochieng' mar paro kata celebrate achievements man wabedo go diereno. Kata kamano jowa mamoko ma mostly luongo ni Gen Z ne take advantage mar odiochieng' no mar kelo lit magineno kata chandruok ma Kenya is going through. Ting'eyo ni from time immemorial kata mana kiparo diere sabasaba ne nitiere agenda mar gima idwaro, okay? Kaka wawacho ni idwaro multi-party democracy 1, 2 ni idwaro wach mar rule of law. Kani ng'iyo agenda mar ng'anyo ma wasebedo godo chien ka tiyudo ka onge
agenda minyalo wach ni mae gima wadwaro. Wan kane wachako ng'anyo. Wacho ni good governance, nikech mane gima Gen Z osebedo ka wacho gidwaro good governance, gidwaro corruption modok piny. Magi to ok gin agenda mantiere mineno kaka jatelo winja wach ni Cleophas. Kane wachako ng'anyo 2023 ma bang' ODM kata Azimio, ne wawuoye wach mar high cost of living, ne ni malo, good governance. Okay? Neni malo. Omiyo ne wan ga agenda mane waluwo. Kaeto wach ni koro kare ji odhi obed piny. Wawuoye wach mar NADCO. Ma ji te oyiero jotelo, ma ji odhi obedo piny. Ma ji wuoyo mo wach ni mae koro e gima wadhi timo. Inclusivity e government. Okay? Mondo wang'iyane ni kaka itime. Koro wabedo gi kama inyalo pore wach. Nikech ne nitiere kata leadership. Joma notelo ne wach mar ng'anyo. Nikech machane koro ne mar opposition. Mar Gen Z ni ichome gi komane. Iome gi komane, tichome gi komane. Nikech kata agenda moro mosesom, mowach ni kata press conference moro, mowach ni magi weche mwadwaro ni mondo sirkal otim. To mae thuolo mwamiyo sirkal mondo tim weche achiel ariyo adek gieki. Onge. Omiyo gima wadilgo sani miluongo ni Gen Z protest ni en gima take advantage. Okapar ka en gima onego bed ni nitiere reform moro malich ma wach mar Gen Z ni dhi kelonwa mopogore gi weche mosendik piny. Ondike mokwongo e NADCO report. Waluwo. NADCO nobedo signed about a year ago. Okay? Onego bed ni miyo sirkal thuolo mar implement the NADCO report. Number 2, en wach mar 10-point agenda manyocha ODM gi UDA osign ka wadonje gi miluongo ni broad based government. Onego bed ni sirkal bedo gi thuolo mar implement weche manyocha giwacho. To kata ka bed ni mano pod ok oromo, to kar onego bed ni wabedo gi another formation manigi agenda mondik piny, manigi leadership mondik piny, kaeto bedo piny gi sirkal. Kitabu mar Isaiah 1:18 wacho ni come let us reason together. Biuru mondo wapor wach kanyachiel. Kato bedo ni richo ni kwar karemo, to an Nyasaye abro luoke mobed marachar. Kato bedo ni richo Ruto lich makwar karemo, onego bed ni wabedo gi thuolo mar poro wach, thuolo mar wuoyo. Mane momiyo koro Migosi Raila Amolo Odinga obiro mowacho niya, biuru mondo wapor wach. Gimiluongo ni intergenerational conclave. Conclave tiende ni en meeting masiri moluongo ji, meeting ma serious. Iwinjo moriwo ji duto te, moriwo Gen Z, to riwo jo Sabasaba, jok mane nitiere Sabasaba gi ji duto te, mondo koro kendo wachak wapor wach wang'ito. NADCO report cha wachopo go kanye, 10-point agenda cha wachopo go kanye, to ere gima wanyalo mede wachni. Nikech kane jo Kenya yuago wach mare sirkal nonindo konchiel, tema president nobire gi gimiluongo ni broad based government. Adier okaw ji duto te e chama te, ODM okelo, Jubilee okelo, mo wabedo gi gimiluongo ni manywanda. Monywando ji duto te ma Kenya ka. Nyaka PSS nyocho medi makoro obedo. To king'iyo president, adier en bende okwayo mana ni dakumia thuolo mondo atim gik moko achiel ariyo adek. Kato bedo mana ni odhi bedo one term, kata ka ji wacho one term. To do nyaka miye thuolo mondo tiek one term neni. Okay? Mondo mi otieki, kaeto romo higni 5 to wang'iyo ni to otimo nang'o. E kinde motimo gigi te kik penjo e one time. Inyalo penjo, but in a structured manner. One code institutions duto te, one gi opposition, one gi inyalo penjo, lakini penjo no okonego ketho wala. Penjo no okonego omni dhano tho. Penjo no okonego bed ni chungo wala makoro wala ok nyal timore ma town ma Nairobi koro ok nyal dhi mbele. Wantiere ka gi gimiluongo ni Sakafa Chan, opira mar Chan mabiro dwe manyien, wan gi Cup of Nations mabiro 2027. Ka waendelea gi koko kaka wadhi mbele gi koko sateni, magi gik ma ok bitimore. In fact, some groups manjo nego bed ni go Kenya ka sani koro nosekaw oter Zanzibar, nikech organizers mag tournament ni uluor ni koso bin koko nyalo bedo e Kenya. Robert, yes.
to penyo nang'eni watang' warange tielo maduoge karaka to akose bedi kai bago lemo upogore pacho kae walose wi NADCO report ka report ni poko biro jino bet piny pes jo piny notigo chenro gi duto nitiere points auchiel mabende ka anga somo ni kaja nitiere weche mag electoral reforms mane dwaro mondo mi otim IBC kanyo ng'wech none ko tim ka bang' deko moro ka ji odhi court bang' waneno ka wantie gi selection panel momiyo wa commissioners mag IBC makata jatend piny Kenya pod odhi nyime moketo gi gazette tok chik mar doho mantiere court order machungo chenro makamano mana achiel kuom gigo machielo en cost of living mabende wacho ni ka irange kaka osebed ka iketa tim achiel kuom gigo mane rango ne ni pek mar ngima dog piny nogol VAT matine weche mag fuel higa mar 2024 kaito bang'e oduogo mede kendo matiende ni fuel nengo mar mauta mapacho ka kirango petrol diesel kod mano nyaka mauta mar taya osebedo ka medore kod ka matin to en ata malo 25 giduto kama gite kirango average mano ariga mar 2022 nyaka kawuono kiwuok kanyo iduogi rang kendo chenro mar election servers magi moko mano wachi en wich will madonjo ne jokanyo mag Azimio bang' ka gisemosore kod sirkal ka gik moko iketo mane tim kidam kose nanga timore kaka nikech mano poko ne kokete kata implementation mare poko tim machielo nen mare NGCDF kata mar CDF owuon osewacha kanyo ni ere nataro mar chiko chopo higa manyien onego bed ni gole ko chopo dwe mar 7 jomoko nowacho ni ero ntia kweda kakipoge political neutrality kata kakirango kakitiyo kod mwandu mago mag piny owacho weche gi mag siasa mondo mi kik bed kod niero jok manie serikal tiyo kod teko mathoth nikech gine serikal e siro duond bura margi nyaka sani onge moro amora mosekere tim mogik nen mai miwacho ni ma two-third gender rule nyaka sani onge ng'ama lose magi tag in failed pod odo twak machielo mondo mi pes jopiny oti godo arietha e rombe magi madhi chai magi yud allowance to bang'e chakwa dok mane sako mag siasa kiwacho ni onge political goodwill mana mapiuye kanyo Robert Karagir Mike Clifford wa wach ni gigi duto te Kenya ka wan gi institutions wan gi migepe mag sirkal moromo cheko ni Kenya beringo maber in fact gik mo wamedo kaka NADCO report gini en mana jiwo migepego jiwo kaka weche mag two-third gender rule wan gi court monego bed ni neno ni weche makamago timore wach mar IBC wan gi sheria mar IBC maka IBC okodonjo in time to nitiere tena sheria ma kethore sechego omiyo Kenya ka wan gi chike moromo gi migepe moromo tayowa gimonego watim as a country an gi pacha en ni onego bed ni wamiyo sirkal thuolo onego wayaw thuolo wabed joma patient nikech wambe wang'ere kaka jo Kenya wang'e kuma wae wang'e kuma wantie to wang'e kuma wagombo ni mondo wadhiye jo Kenya ok gin patient gionge thuolo marito waonge thuolo marito sani wago maandamano 2023 omiwa NADCO report watamore rito wago maandamano 2024 June watamore rito omiwa broad based government wago maandamano kendo 2025 sani koro intergenerational conclave surely serikali biro tiyo karango erokamano to nadwa ni monda awacho matin kadwa ni katieko point nano endo ni kani neno ginene mane timore nyoro maandamano mane timore nyoro koro no lor town kabisa koro ineno kuma maandamano nitie ineno kama maandamano no check mana malo yo we got nyiso ni dhaw ni magore sani ni okendapwa nikech ang'o Turkana onge jenzi to Kajiado onge jenzi to Kisumo waonge jenzi kata Migori to jenzi mana malo koni gini magiwinjo lit kabisa gima timore maloyo jenzi mamoko because ne onge maandamano lodwa kata Kajiado Kitengela to town, Kitengela to Nairobi okanyal wuoye to kata mana Kericho onge jenzi omiyo wang'i churu maber kendo wang'i uru kwatang mogik jadolo angaduogiri Mike ngene ka miyo jadolo thuolo yalo onyadhi kodo nyaka sadi kumora chiel mana penjo karakacha wadwaro ripode gi duto to ketgi timi so gi mane kabat to buru ema mako gi bang'e kachal koda kaparo machielo minyamedo ado wacho weche matin mokwongo en ni awinjo ko penji ni Kisumo Siaya gi counties moko go engagement ado mana wacho ni tarik 25 mane en chieng' jenzi
nitie county piero ariyo gabiriyo mano demonstrate e weche mag Gen Z in memory of 25th June 2024. To kata kuonde ma seche moko wanyalo paro ni ne onge Gen Z go, jogo gimbe kawa wacho weche mag somo, problem mantie education sector kata somo, gimbe gifile. Kagidhi university to nitie problem, gibro file, nikech wang'eyo ni cluster moket ni jiywak. Ka wadhi e hospital to wawacho ni wan gi weche mag SHA, gibro file, kata obed mana ni ane kona mane, kata oko demonstrate. Nikech SHA sani, ka idhi e hospital, kokichule bang' higa te, ichulo dichiel, ok inyal yudo treatment. To kane wang'iyo gima niluongo ni NHIF, ne en mar joma tindo, inyalo chulo dwe ka dwe. Magi gik mabro affect ng'ato, ma kata oko demonstrate. Gima daher wacho en kama, ni joluo osebedo face mar demonstration mar Kenya ka. To koro joluo wang' ne step back mana matin, mondo gine ni tang'o matimore e Kenya ka. To ma be ema paro ni omiyo jo kabila moko gi jingo ni ka joluo e mosebedo kokelo gini nyaka kaka wuono, to wambe kokwa kele to kare koro wambe wadhi tho. Iwinjo gima timore kanyo. Mane momina no ka demonstration koro nitie kuonde moko mang'eny mane okwa demonstrate nyaka nini. Gima dang' wacho en ni demonstration makoro waneno ni kabila mamoko ni to koro en demonstration mokadho demonstration. Waning'eni ni wanyalo dhi e pap, mwaninde pap, mwatim gik moko duto to wadoka ot kibira ka to wawinjo mana idenyo to onge gimitimo. To koro jogi denyo kawogi matek ahinya. Ma kage denyo kawogi to kage neno supermarket moro to supermarket no nyaka dong' mana nono. Mane tofauti maneno ka. To ahinya kineno Viga makoro gipora go gik moko kendo gikwalo go gik moko. En at a different level. Waning'eyo ni kane Raila so mowacho ni koro wuguru wadhi uru kiny waduogo to ji doka dala ji kiny duogo. Gima dang' awach mipenjo maber Cleophas ni NATCO report 6-point agenda noketi gisebedo implemented. Wang'eyo ni wabedo gi 10-point memorandum gisebedo implemented. Sani koro Honorable Raila Amolo Odinga wacho ni let's go into a national discussion. National discussions gi dang' athoro wacho ni Honorable Raila Amolo Odinga koro osechopo kuma koro winjore embo wacho ni to 10-point agenda ka ochopgi koso pok ochopgi. To kapok ochopgi to kare ODM waero ni dhi chopo kanye gi 10-point agenda ka. Pod wanyalo mana bedo kanyo to gibiro chopo kanye. Iwinja? Gima Bobo wacho ma nyalo winjore ni jo Kenya gin impatient. Ok adwa agree gi Bob ni Kenyans are impatient. Nikech naneno ka Raila Amolo Odinga wacho ni Kibaki tosha. No bedo patient, mwaluo Kibaki. Bang' higa 5, Raila nowacho ni Kibaki koro oromo, uneno wanade jothurwa. Jothurwa nowacho ni kata jothurwa kende. Wacho ni ng'ani kumotero wanyo ok ber ahinya. Nwagole oko kata nobero in 2007 matulo nowuok. Be nogo chopo kata higni 5 kapok gikosana. Kapok katulo nowuok. Iwinja? Gima dang' awachi ni onge siasa, onge gimoro ni ng'ato impatient. Siasa en itiyo ne jopiny koso kitiyo ne jopiny. Kane Ruto obire telo, Ruto nowacho ni abiro gi campaign, nowacho ni en 10-point, nowacho ni iluongo ni a bottom up agenda. Owacho mama mboga makumoro amora midhie mama mboga wiyo dhi kuskus. Kong'eyo ni ng'ani ng'ama dhi konyowa. To jamotorbike ni to koro biro negi weche mapok nowinjo. Jamotorbike be wacho ni ago ni kura. Kano donje tich gi chunye maler, wanyalo bedo ni nyalo campaign agenda ni nyalo bedo ma to gima koro implement opogore. Ruto obiro mowacho wani koro anto gik madwa gero en udi gi chiro gi gik moko. Joma mboga ema ywakgi, nyithi skul ema ywakgi. Nikech unemployment in this country, Ruto nowacho podium several times about the youth ni obro lift their standard up. Kani ng'eneno gima Uhuru otimo, Uhuru nokelo gimiluongo ni kazi kwa vijana. Gin kani gibiro to ging'ado kazi kwa vijana no from the word go. En norumo kamano. Nyiso ni king'iyo gik matimore e sirkal ka, ting'iyo implementation process ema slow.
Adam na nyiso Bobo Sipa ni one digital world. Digital world mawantie ni ngato nyalo kawo gima ne wacho nyoro mage Gen Z gi Cleophas gini gi mane wacho nyoro gimetimo kawuono to giketo no ni koro giwacho ni nge mai no sirikal ni iwinjo wadwa mai no sirikal ni gik mane giwacho ka no winjore gitim matin kadhi malo kata ka gitimo moko gi to be gitima tadwa wacho kendo the strongest term possible ni Gen Z osewacho gima gidwaro. Mokwongo gidwaro good governance in this country. Mara riyo giwacho ni corruption nyaka rum. Mara de gidwaro ni funds will be allocated where it's supposed to be allocated. Ok ni wadwa ng'iewo dhiang' kawuono to dhiang' no nok winjoro wang'iewo, no winjoro wang'iewo chiemo moro mok en dhiang' no. Ma gima ji wacho. Ma jo Gen Z wacho ni kik wabdaktwa. Jo Gen Z wacho ni ka jomoko donjo e iwa maricho jogo emo maki kendo gitemo mako jogo. Kik unegwa iwinjo gikaila gi nyaka ji winji nekech kwa continue nwa timo gi gima kik wiwa wil ni wan to nafas osechopo malo ka to jo Gen Z gi pod nitie Kenya ka kata wawuondre mana ni kawuono waparo ni pod okwadwoko gi to pod gibiro dhi on the street kokwa address weche magi wacho gi wabro bedo gi problem nikech no ka ng'ato donjo sirikal kawuono owadwa Cleophas to no riembo mana ndiga to chako riembo V8 koro ja Gen Z wacho ni to ng'ani ne wan go mana pumwani nyoro wadaga ng'ani koro donjo en MCA koro se chako rwako V8 ni to nwang'o kanye magi swali mowinjore penj lifestyle audit joge wadak go life must be done in a proper way which ma corruption kinwango gi tinongo mana ka jo madongo mo bedo mention the corruption gi ango matimore onge kuma gi dhiye to ngato matin kano kwala kata gweno ni to nyako dhi mane court any twe araka kabisa nyaka wa change the way we want to do governance in this country and governance more change no nyako beda ni end from the top to down mane problem one go ka bottom up nikech macha to koro onge from the top to down kani neno ka deputy IG nyocha wach moro mako ka mar Albert Ojwang neno ka jo piny wuok te neno ka jo Gen Z wuok te nikech gin tie gi responsibility and in charge to kwel kanyo and be winjira step aside monda wene jo moko donji iwinjo gima wacho nyiso ni nyithindo masani adwa mana remindwa ni nyithindo miluongo ni jo Gen Z gi onge nyithindo mariek molo nyithindo Gen Z gi nikech mokwongo gi benefit from what is called free primary education mar Kibaki wan gi doctors ayeka wan gi engineers wan gi actual science ayeka wan gi mathematician kapok isomo finance bill kata isomo bill mantie government most MPs are not as educated as they are. Ngeni sani wadwaro jo sirikal na neno ka public service owacho ni jo sirikal mantie gi director level obed gi masters to members of parliament wadagi ne okunyal kata bedo gi degree nyiso ni somo ntie level kaki somo no kaki medo somo gik madongo akia katinde bob inano kata tenda moko mana ma construction gi no ka buku romo kama iwacho ni to kanga moko the school wang ni somo buku ni maromo nade to a bill manao engages with the law okidhi school tidwaro ni mondo interview ngato modhi school ma is well learned more than you okwacho ni kokidhi school to okinga mariek awacho mana ni there must be standards manyaka waketi because standards Emma Bromio the ability to understand how does our good governance work and our good governance must start from top to bottom. If you are fighting corruption, let's start it from top to bottom. Irukamana yo wacho ni kama manya sango nya wacho ni chako top mana giwi ka intire kanyo kurirre piny okindo joka antiere yangi ningi paro mena mede to akwambe no sebero kar kachel to mede kama Kisumu no keto bango moro Oginga Odinga Street anga some Kiswahili waloke kako ondege angiloke kiwuoyo wacha nimekupa ukiwa gerezani nimekupa tena ukiwa Kiwete bado unaniita mjenga jogino kuwuok oko ma message mane kero karkata den giwacho ni laws for peace no more mandamanos mago billboards mupogore gi banners mono ket Kisumu do chieng manyoro kindego Meru Nyeri
mano kama ne gintiere e kone mopogore opogore kawuono ino it gazette mokwongo ma Daily Nation en Karatina town Yes. e kama ng'anyo nomake mach e counties wa joyo dok chien to Gen Z emiwacho ni rema ne obwogo mar wuok ko chieng ng'anyo mar sabasaba jo sabasaba to wacho ni gin kanye Kamkunji. Yes. Gen Z gi paro ma gintiere godo gipone gin jok moko winy sirkal ko sirkal timo gik moko nus manya miyo gikoso geno. Erokamano Cleophas, mokwongo amor gi jo Kisumu, ok Kisumu kende, the entire look Nyanza. Back to your point. Ingene Cleophas, lweny mar siasa kigoyo, tung'iyo ubedo gi clear objectives with clear leadership. Kane mau biro, ne clear objectives mane gin go with the leadership margi. Ni ok wadwar wazungu, wadwan Kenya mondo obed ruled by Kenyans. Iwinjo? Ma negi achieve gima negi dwaro. Kan wabiro the second multipartism ma biro kane. Manotel Raila Amolo Odinga, Paul Muite, James Bob, Agri Orengo. Negi dwaro the rebirth of multi-party democracy. Ne ntigi ma negi dwaro with clear objectives. Negi clear leadership. King'iyo James Mono biro mane wan gi finance bill ma 2023-2024. No gi dwaro finance bill no. Nen gin gima nyanere kata kako kindo juka no kadwar kaka bill no. But ne gin clear objectives. Kura penjin ya sani Cleophas. Intie innocent Kenyan. Masomoro biro timo Asling Nairobi. Mamane gimo timo. O chiemo from hand to mouth. Itameni kiko dhie tich. Nikeche dwaro mondo dhie barabara. Intie miyo moro matuo from Thika. Even okele Nairobi. Idino barabara. Surely. Mano be gima koro inano ko nyalo tero anywhere. To kuma apogora gi osip na agwandan. Ne kik jowa matindogi. Magi ya youth maonge gi clear path. Oginge history kumoae kumwadhe kumakoro wachope. Nikech ing'eni mondi thrive kata in a family. Nyaka ing'e kumiseae, ikumigike, ikumodhe dream mari midwa ni chope. Lweny mwago kane. En lweny maonge olemo mora in the rest of Kenyans. Nitiere jok mose organize demo. Raila Amolo Odinga osetelo ne demo mang'eny kabisa. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi e parliament, mogombo mondo wang' parliament. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga osedhi nyaka State House, nodwa wacho ni udwa golo Ruto mondo wawit oko. Onge chieng' ma kamano. Onge chieng' ma Raila Amolo Odinga joge ne mose nyaka bengi, moturo nyaka supermarket ni wan mane gima wadoro. Mano ok en demo, man gima nyalo konyo jopiny. Emiya ungana gi jadolo, ng'enga ma jadolo neno mabor, tiyo gi spirit mag jodongo, mag Nyasaye. Onge yo ma we can thrive, ma wa transform Kenya. Nikech wan gi unemployment issue kai, right? Jogo dhi sikul mang'eny kabisa, kaka gwanda wacho no, nikech Kibaki. To wadwaro investments Kenya kai, kaka gidwaro no. Wadwaro mondo wabedi gi piny maonge corruption. Koko mwagoni ok nyal solve gik mwagidwaro gite. Gik manyalo solve gik magidwaro gite. En mana ka jobedo piny, ma jobedo ga amicable dialogue. Ma iwuoyo kodgi, tiwinjo pach. With clear leadership. Tiwinjo ka giwacho ni gin en team maonge leader, en team madwa Ruto nyakali. Mar ariyo Cleophas. Gimomiyo ayie jadolo, kata gimomiyo ayie gima ondik kanyo no, ni akonyi to ka giko to koro igweya. Kane wachako Kenya ka, ni nitie jawuot luo madongo kabisa machalo kaka Gwen Skodhek gini. Bing'ena Gwen Skodhek nobedo nyaka loya mar Mau. Ka jogo yudo power, I'm telling you my brother, wang'e gima notimore Gwen Skodhek. Ineno Tom Mboya menoni. Tom Mboya notimo a lot ne Kenyatta. Notiyo reforms mang'eny ne Kenyatta. Ka Kenyatta nokawo power mowe gibedo kamo, noneno gik manotimore Tom Mboya. Raila Amolo Odinga jaduong' maluoro kabisa. Nogolo Kibaki wheelchair. Mowacho ni kata Kibaki ni loka, to nyaka wa support our captain. I'm telling you my brother, Jaluo nogoyo 100 wi 100 ne Kibaki. Gima pok notimore. Ka koro sano gik sa Kibaki, niwinjo ka giluongowa. Ineno Uhuru Kenyatta ni. Piny nosebage, Uhuru Kenyatta piny nosebago. Raila Amolo Odinga emiyo Uhuru bedo gi legacy kaka president motemo unite Kenyans. Kane Raila Amolo Odinga kore dwaro gini, niwinjo kaka ndigi luongowa. King'iyo jok masani telo ne jensene, my brother, ibo chako gi Martha Karua. Magi jok ma oko mean well for Luo community. Wang'e historia mar Martha Karua. Kane wayombo 207, niwinjo kaka Martha notimore. Ika Raila Amolo Odinga nyaka bede telo ni nyaka as a prime minister, to mna weka gi mar Kibaki nomia. Imagine Martha Karua resign
ministerial position ma Kibaki omiye ekati Raila Amolo Odinga obedo prime minister. Ngiyane Kalonzo Musyoka. I'm telling my brother, Kalonzo currently is the leader of Wiper. Being in Wiper nilo Orange Democratic Movement. Then chama mano Raila Odinga giluo. Hakuwa telomber. No mawa. I'm telling you. To Kalonzo Musyoka is known as former vice president. How get no bedo running with Kibaki? Apana. No bedo ni kech mondo gi mawa gi Raila Amolo Odinga yudo in 207. Kingiyo katangatu kaka William Mutunga. Kane Chief Justice. Nyaka kana yalowa e court. Kuro magi are people that does not mean well for Kenyans. The rest of Kenyans, inclusive local community. Kuro an kumantie kanyi. Afilu chungu sana ka yo matindo gi gibedo misadvice job ma onge gi interest marge de golwenje moko mok nyal konyo my brother. Ero kama na yenye waka yu masani sa usikala ika dek tukusario marukinyi makono dogo kuna mathoth kama loro wechi maksaba mondo mwarangu wechi mamoko mutingo Jod bura kaunti ma Nairobi hasta pasaris makoro okano chik mano mar ng'anyo wacho okete kabat okete nango paro nen madhi kete kama chal nade kose no se luoko lwete weche mag siasa ma Nairobi jomono wacho ni ero otimo magi mar mondo mutiki jomwasire bende wacho ni ero jatelo ma uchung kod jopiny udwani rit mwandu ma Nairobi aka yo masane kikidhi mabora. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Ridge Walk and Bana Hills cable car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Benthan market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Explore. Discover. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. For all matters health, watch Ndakitari in Kikuyu, Penj Laktari in Luo, and Uliza Daktari. Hivi viharusi vinatoka upande wa roho, wa moyo. Uthiririo horo wa wellness check-up. Tafadhali, enda uone daktari bingwa ya mama. To milk ni emokano nafasi. Get more episodes of these informative shows on View Sasa. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo kachopo tich ang'wen nyakumunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition and Thum Kaliech. Loso kapuoyo nyakumunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ai nyakurongo jong waseduogo kar kae kendo weche thoth ahinya mabende karo loso e kinde ma
yweyo dhi mbele karka wacho ni duogo mondo mi akaw ote mabende odonjo karka achiel kae to bang'e thuolo mano mar duogo kae kod paro mago mag welo ka waloro weche mag sabasaba mondo rang twak mamoko bende wan godo odiochieng' ma kawuono ka warango chal mar piny Kenya. Koro mojwang' ote mantiere karka ote mokwongo en mar Shemotho mowacho ni greetings Cleophas Alotwa kendo amor. Wacho ni Raila ne oketo chike 10 ma ne nyaka sirkal yie luwo eka oti kodgi. Mano kanyakla ema nywanda. Odhi nyime kanyo kowacho ni wach Raila Amolo Odinga yie donjo e ng'anyo nyiso uhuru kod luoro chik ma wan go Kenya kae. All opposition leaders in East Africa sirkal tiyo go marach kabisa. NADCO reports were already implemented. Mano mane Shem oto ikono mane ma obed implemented kanyo ka odhi nyime. Let's have a national dialogue. Amor nikech nyoro ne kethruok mar mwandu malong'o ne ok onenore nikech tich matek mar obila kod jopiny mane wuok oko mar rito mwandu giwegi. Owacho ni mogik Cleophas en gima lit ni jatelo moyier nomaki kapogo oganda pesa mondo yak mwandu e supermarket. Leaders nyaka ng'e ni Kenya duong' moloyo their personal interest. Pak gi puoch ne piny kaluo mane ok odhi e ng'anyo mano mar ketho mwandu. Masawa pok nowuok oko motegno ne ng'anyo gi ketho mwandu. Owacho ni wang'ni we gin bende giwinje tiend ng'anyo gi asara ma okelo. Amor ni polis ma Kisumu ma be kod Migori sani madho mana yogat chieng' ng'anyo. Piny moya piny mor kod gi aduwa. Aya mano mantiere karka nya Sudan mtolo wacho ni Cleo yawre this regime tieko nyithi wegi mapod tindo nyaka karang'o maremo ibiro wach ni oseromo. Broad based government ni koro to berne onge. Joluo mane counties mamoko donge moko osetho koso kaluo kae ema nyaka nyisre ni ji oko ng'anyo. Nyithindo onge tije, gin tije moiknegi en e pinje maoko. Kwani Kenya kae tije onge koso tije man Kenya kae en mar jok mane osetie sirkal kendgi. Chieng' mane ma youth biro yudo tije Kenya. Mar ariyo piny na wendo ma wacho ni Gen Z watamre rito waritang'o. Mano ote ma wano bane Robert Nyasuna kendo ni machako di tielo mko ntiere kae ma en paro magolo kaluore kod ote mor karka ka obedo wach mogik koloro wach ma sabasaba chako di katanga bir Mike kod okendo joka ka waloro. Ka waloro wach ma sabasaba don mana wach ni Kenya en marwa waduto. Emomiyo gik ma Jakom Raila Amolo Odinga osebedo ka fight ne Cleophas and institutions tiende ni an institutional dialogue gimoro ma is organized mondik piny ma ji rado to ji wuoyo ting'iyo kuma ji dhie. Kata kane wago maandamano mwago sufuria movement mane warako sufuria wiwa ne wagoyo ka wan gi kuma wadhi, wan gi paro mar kuma wadhie. Adwa ni mondo wach ni Kenya en marwa waduto. Kuma wachiko ni en kuma nyalo tero kuma rach. Nyoro kata supermarket ne oko yaw kata chiel. De wiki achiel ka wago maandamano wiki achiel maluore ji de timre nade Kenya ka. Ting'eni kuma wachiko ni gik moko nyalo dhi out of hand makoro yudo ka koro ok inyal kata wuotho, ok inyal nyiewo pi modho, ma gik moko kethre ma stima lal. Wanyalo chiko kuma rach. Omiyo Kenya marwa waduto. Namba 2. Raila Amolo Odinga kapok adhi wach mar Raila Amolo Odinga must be respected. Adwaro mondo wach ni the real owners of Gen Z, jok ma support Gen Z, joma wuondro ni Gen Z to Gen Z mochung' e ng'e Gen Z gi bi mbele gi we pondo. Ki support Gen Z, mi support gi pesa, i support gi ideas, we wuoyo e toke kuchocho. Bia mbele ka inyenyri ratiro iwach ni ane matelo ne Gen Z ni mondo koro neni to ng'ini ni ng'ama nade. Nikech nitiere jok ma support Gen Z gi pesa gi weche mang'eny to
gin gi interest, gin tie gima gidwaro ni mondo Ruto gore piny mondo gikaw telo. Mane gima gidwaro, is political. Adwa ni mondo awach ni Raila Amolo Odinga must be respected Kenya ka. Kendo Raila Amolo Odinga ok en ng'at ma ji nyalo wuoya wiye aoyaye. Kata mana rights ma samoro sami igori gi police tiwacho niya, I know my right, you know, ang'e raticha. Ratiro no ng'amo kele mobedo ratiro Kenya ka en Raila Amolo Odinga, nikech onge jasiasa mangima kawuono mosetwe igni mang'eny ma Raila notwe ka fight ne our democracy ma wantiere ni. Kodok chien moling ong'iyo gik moko maber, kokogo koko tokofuo ong'eyo gimong'eyo. Omiyo Gen Z in their quest, kata ka seche ma giwuoyo ma giloso no, nyaka gibed very respectful to jomose ose fight na institutions makoro giwuoyo eko. Mogik, let us strengthen our institutions. Mane gimonego wa fight ne mogik ni institutions magwa mabro ng'iyo kawuono nyaka chieng', nikech ano ka envisage ni nyithinda bi odhi ndara, wadhi ndara mogik sani ka wawacho ni institutions wabed strong manyalo timo gimiluongo ni checks and balances. ODM tema ng'o ewi institutions gi magine sirkal sani? ODM ok nie sirkal, wane gimiluongo ni broad based government. ODM ni opposition, wang'iyo sirkal gi kando to wawacho niya ODM onge sirkal. ODM ok nie sirkal. Sirkal chama mantie luongo ni UDA gi coalition miluongo ni Kenya Kwanza. Useluongo ni broad based government. Untiere karka gi joumo somo ma jong'ad rieko. waholo sirkal jong'ad rieko. Lakini joma ni ego konyu nade, nikech magi gik ma ODM osebedo kochunegi to kagi ma jopiny wacho ni jo ODM nyabedo ni erondhogo gi. Gikonyo kabisa. Number one, sani wan gi gimiluongo ni last mile mar sitima ridore kamoro amora e Kenya ka. Ka pi wandae wuotho everywhere ka keto stima. Number one, because onge production manyalo timore ka stima onge. Stima nyaka bedi koka gik moko dhi mbele. Mar ariyo, kanyo wan gi ng'at machielo e koma sani Mheshimiwa Mbadi nitiere. Ineno ka dhano no gore sawa. Tineno ka finance bill moro ni ong'i maler kendo ong'i gi wang' matut mang'iyo japiny. Niere kaka japiny nyalo konyore finance bill. Neno ka wakalo gi kwe maonge wach moro. Omiyo ODM konyo kendo emomako sirkal moketo kama koro entiere nyaka wachop kuma wadhiye. Erokamano Robert Nesuna. Wacho ni nyadok ne chama kabisa kama ntiere kaka Chal. Mike antiere iri kakwalo wach ma sabasaba gi otima joneno oro karka. Achiel ka Chal gi wacho ni ero poch gi pak ne obila kuom tich makare magitimo. Poch gi pak ne oganda luo kuom dong pacho kinde ma ji dhie ng'anyo. Moko bende wach lweny no ken marwa. Ken lweny no ken marwa e gin ga mag jok magi. Osewache set kama thuth ahinya re juma mokalo. Lweny mudhie ni ok maru. Atere ka 17. Amor gi gima Bob Nyasuno wacho. Ni achiel nyaka wa strengthen institutions. Bob, I think that is mano kuma ujiro wachake discussion. To kwa wacho institutions gi nyaka wa mention gi nigin institutions maga. I think we need to strengthen our security institution, rebrand it, retrain it, mondo gibed gi understanding on what is happening today. Kod magi puonjo gi go gin mag 1960s. Kawuono wane digital era. Ma within a second, ngato say Google Bob moseng'eyo gik ma Bob timo te. Within a second, police manogoyo ngato no osegol nyaka nyithinde nyaka kumodake. Magi gik manok timre ndalo ka. Within a second, ngat mantie in a private clothes mane goji on the street ma police jogo oseng'eyo. Iwinja? Nyaka jogi bed retrain mondo ging'e ni nitie big cameras everywhere. Nyaka gibed retrain mondo ging'e ni kochopo 11th hour to boss ni kata nomiyo order to koro dhi weyi. And we saw what happened during, Albert Ojwang's case, where now the bosses are saying, "Anna onge kanyo, nimio ngatoda, anbe na onge kanyo." Koro wawachi ngima no timore. Unano ka koro gine magi release information. Institutions nyaka was strengthen, education system, health system, land system nyaka was strengthen gigi, agricultural system nyaka was strengthen gigi mokne usu kidi to ung'eyo maber ni mano kidi to podi usu nuen bolea magobo timore mana Kenya ka wang'eya gik machalo kaka importation nyaka was strengthen of those things and Kenyan made by Kenya nyaka was strengthen those institutions mondo jo Kenya oherre kendo oher gigegi. Number two,
Bobo wacho ni mae mwadhi e ndara mogik ok en visage nyithinde ni bro dhi e ndara. Bobo erokamano kuom dhi e ndara no kang'e ni imbe dhi e ndara. Okete ler. Ni mae motimore nade? Mwadhi e ndara mogik. De bede maber ni sama wadhi e ndara mogik ni nyithindo miluongo ni Gen Z gi anta support gi chunya te. Nikech magi kore nyithindwa. Ok ni afand gi, ta support gi magi wacho ni mondo ng'ato winje gi magi wacho mondo duoke gi magi wacho. Usipa ni owacho gik mang'eny ahinya kaka gin leaderless, gin formless, gik moko duto te. Ta wacho ni gimiluongo ni revolution chakore ga kamano. To revolution ni chalo mana kake mane wadwaro independent. After that, the second liberators. Ma is another third liberators Mawangoka. They may not have the faces, but koki winjo gik mage wachogi, you cannot rule them out. You have to listen to them because they are here with us. Joge okdedi, wane mwade de twa waegi. Koro winjgi uru. Now coming into the question that you ask. Ni gini oken mar joluo. Gini en mar jopiny moko. Gima dang' ahero wacho ni gini kaka nochakore nowachi ni Rigathi Gachagua ema fande. Nyocha neno ka DCI owuok mowacho ni ng'ani onge radawa. Politicians ochako wuok wacho ni ng'ane ema fande, jogo onge rada. Ochako wacho ni ng'ama fande. No, josiasa ketho Kenya gi loso ma onge evidence. Andaer ni sama pok josiasa loso to DCI osechopo mowacho ni ng'ane une mufande pesa manyalo support gik ma joge timo. Iwinja Cleophas? En pesa maduong' to pesa nigi tiende, en gi footprints. Pesa maduong' ok nyal move from this place modhi ka maka police ok dwaro ng'eyo, ok nyal ng'eyo. Gibro ng'eyo the movement of money nigi fingerprints here. Iwinja? So kawa wacho ni ng'ane ma support opposition ma support koro dak wakel joge mesa mondo wachi ni magi evidence une mu support nyithindo gi mondo tergi e jala. Kapod waonge mano then wa belittle institutions mane wawacho ka gi bobka machalo DCI, machalo NIS, machalo police because they are the people in charge with the intelligence of this country. Kwa belittle the institutions mawa keto gini koro gen wane dosiasa mawa choto unge evidence kaya to kagi wuok to gawacho ni ng'ani be waonge go e rada wa gini koro dio olemo karango manyichu wacho ni joge mantie rada gi. Martha Karua oken leader mar wadwa ng'isi maybe you don't have the information. He's not a leader of Gen Z. In fact, he say refuse ni jogo gin joge gi. Iwinjo gi matimore to joge kantie pap kucha kage timo gimoro ka ng'ato tero nigi pi otero nigi something, it is not nigin their leaders. In fact, nyoro na winjo ka a very young man ne wacho ni kanwa miyo gi Cosmas kijana masani of the National Youth League ma ODM Cosmas ne kanwa miyo gi Samuel gi kao gi dhigo wachakwa miyo gi ng'ane Morara no kanya tini wacho gichaki kao Morara gi dhigo koro kodo nyiso gi jok modwa miyo gi ne ke jogi kao jogi tieko. I didn't know they're right. Gini en gir jo Kenya gima jo Gen Z are fighting for cut across tribe, creed, color, language, kumora mora magintie. En manani kajo thurwa ok dwa dhi demonstration. Ntie seche moko miol. Ta adwa wacho ni joluo osedhaw ne piny ne mang'eny. Kata kagi step back, ok ni giluor, ok ni ok ginyal timo, ok ni ok giero time. En ni koro gimbe giwacho ni wadu thurwa. Sabe koro romo, un be koro gore uru, wambe koro wang'iu. Mano ken rach. Mano en strategy. Mondo joge bonge ni joluo mosethogi. They are important for this nation. Iwinjo. Mondo gifeel ni joge ka onge. To kare wane ma jogi negowa. Nikech kani negowa, to negi ling makata ng'ama lose onge. Sani ka koro weche wuok ma koro jomoko be inego, tineno ka giwacho ni kare gini lit ahinya. Ja-Kenya en ja-Kenya, mano emomiyo kwa wacho weche compensation, wawacho weche
abduction, wawacho weche forceful disappearance, wawacho murder from the police. Any nyathi maja Kenya, one is too many kone ng'ata achiel, and the police must change the way they are doing things. Nikech at the last any yimbe ko maki kake polisi ni chielo ng'ato gi magina to gimbe ibro answer mana the court of law. Ero kamana ahinya okinda joka geri ni gimira wacho ka kwaloro wach masaba ka to banga yawo gazeti ite mara paga biro kae kama ntie sigana no mano mara Esther Passaris kachal gura kama tot mabene ntiere kachal. Okay, good. Agwanda gima wacho ni okawach ne Martha Koro en jatend Gen Z, lakini na shield kum leaders ma support Gen Z to mean onge gimo mean well for Gen Z. Gima wacho ne ipenje maber ni to lwenye ben marwa kosoko marwa. Inge gima timore Cleophas. Every regime as a community luwa makonene wasani wasewito jowa nikech wasebedo lweny kwa manyo ne jo Kenya. Every regime kichaki kati mar Kibaki, kichaki mar Kenyatta nwawito jowa mudhuro kanyo. Kwa nyie mar Moi nwawito jowa. Kwa ng'iyo mar Kibaki wawito Odhiambo Mbaye again. Kwa ng'iyo kata mar Uhuru Kenyatta wawito dhano mudhuro kabisa Msando Baby Pendo. Kwa ng'iyo kata mar Ruto ne ng'iyo gik manotimore. Unengi gol lwenj siasa nto lwenj ne ere kako dhi transform kumoyae. One as a community sani. No ODM ni government. Nyasuno ng'eyo ni ODM ni government. Government mangu sali uni broad-based government. O Kenya Kwanza government. Making your leaders masani luo. Machalo kako Pio Wandai. Machalo kaka Mbadi Nyang. Kod Atandi Meli. King'iyo kata budget mano losene. King'iyo every region moae. Wani luo landi achiel kum regions mose dogi problem puta mar stima. King'iyo Kenya mzima. Wani achiel kum regions mangi problem mar stima. Kuponi gigo wanyalo bedogo malosnwa. The previous feelings mose bedogo nuwa bedo marginalized. Ever since we've been supporting Raila Amolo Odinga, so that Raila form a government manyalo transform thurok moae. Nuwa feel nuwa bedo marginalized. Tokose miwa gigi mwanyalo tim. Idhi ndari dhiyo mango. Iwinjo gima wacho gini. Koponi dhi asiu ni gimane timore Nyericha, timore kata Mabatini kocha. Wauni gikane timore Kisumu. Kori wango kata mana supermarket mar Bob Nyasunane. Wango kata ma Kisumu. I mean, erika kodhi konyo japeny. Erika gini njalo konyo japeny. Mara riyo Cleophas. Jok ma support gens ma wunde no pinzani je. As a community, as a low community. Jogi jok moko ero luon ke gik mag setimo chien kaka Gwanda wacho. Agwanda ngama chunya ler kabisa angeno andhewa. Gin jok ma king'iyo gik mag timo chien kanyo ongi mag sedwaro ne jaluo maber. Kichako kata gi Martha Karua. Martha no resign ministry mano miye gi Kibaki. Nikech Raila Amolo Odinga obedo Kibaki. Right? King'iyo Stephen Kalonzo Musyoka. Stephen ok ne running mate mar Kibaki. To Kibaki nori wade gicha vice president nikeche gima Raila Amolo Odinga gima nwasnoa. Gicha no ken gi Raila Odinga kende. Raila has been our son. No they can represent Luos a national cake mar Mesakacha. King'iyo kata mana Rigathi Gachagua. Serikali mane Rigathi ni wache ni ma en kambi. Makoki goe kura. Tin share ni yonge. Iwinjo gik machalo kamagi. Magi moko ni jok makoro sani tiyo gi gens gi. Gin jok ma onge ber ma ginyalo konyo jo Kenya. King'iyo Matiang'i, my brother. Kanyo mane group matindo. Gin ma Kibaki ni Matiang'i ne nie pao. No yudi Rivanyala. Onge ng'ama oseduoko penjogo. Koro ka jogi sani gi regroup. Tego wacho ni ginyalo loso jo Kenya. Ang'ama ginyalo miyo jo Kenya. Mogik. William Samoei Ruto promised affordable housing. My brother, kidhi kata mana kumantie gavana wanga mwalo kacha, Ebron wang. William Ruto promised cheap fertilizer from 7,500 to 2,500. Mano se chiwo. King'iyo bech unga, kane gintie power. Nyaka sani, nino kodok piny. Ang'ama koro wagora ne wadu. Wani penjo ma penjo. Ok ne awacho ne Martha Karua and Jatens. No, okay, Jatens Gens. But that woman does not mean well for local community. Sani piny Kenya ni kama kare kirango pek mar ngima kolore gi kama ne Uhuru Kenyatta ntiere, kama no we subsidy, kama no we moko mathoth, kama ne sirkal ochake. Nyaka sani kama William Ruto ntiere. Sani piny pek mar ngima dok piny. Okinda. The worst mistake mane Kenyans not him to elect Uhuru Kenyatta as president. Ingine Uhuru Kenyatta no kao piny ka wani global debt of 1.8 trillion. Dingik Uhuru no terowa.
Challenges masani wa face as Kenyans ni magi impact mar leadership mar Uhuru Kenyatta. I'm telling you. Nikech king'iyo kata siling apar, siling abiro chulo deni. Tiend ni William Samoei Ruto within 3 years mosebede power. Oeo mar Uhuru Kenyatta igni apar mobede power. According to me, kipenja no Cleophas, I feel ni onengwa mi William Samoei Ruto humble time mondo wa judge in 2022 ni koro kwang'iyo scorecard mare into gik mano promise gi wanyalo miye adi out of 10. Ana wacho ni kuma William Ruto segikene ber meo mar Uhuru Kenyatta mosetigni apar. Pero kamano ya weche thoth ahinya mano ka wantiere karakachiel kachiel nyakoro mogi Joan Kirango higa mar 2022 nyaka sani montiere higa mar 2025 iwacho ni en medruok machal nade mano maga kit gope kata kanyo mano twak machiel mobubido godo ni mar othoth ahinya e thuolo mar higni adek gowi ma sirkand Ruto osekawo kipimo kod mane Uhuru Kenyatta okawo e kinde mane ntiere apis e thuolo mar higni 10 higni adek kende mosekawo en gima lach ahinya iwacho ni kama gintiere ka kuchopo June mana kama ntiere kaka mano wabokane mondo morange e chenro moro machielo sanya koro jogo na gazette ite mar 14 kantie sigeni ariyo mabino dhi bedo kwalo oseduchi makawuono mokwongo mar Esther Passaris machielo mar kanisa ntiere okil moro modonjo ne jatend piny Kenya e doho kalure kod kanisa mare mogero to sani waranga ne paro mar chik mano mar chungo dweche mag ng'anyo nyakoro mogi Joan ka ipenjori kani ng'anyo ni ento ne en paro mane ntiere kachiel ntie sigana no wala ni wawinje kaeto bang'e waduogo ka bang'e kirango weche mantie gazet kama koro Passaris okano paro mar chik ni to welo dhi wache machanare ma chik mana gayo weche mag ng'anyo ahinya e boma kachiel koda ka bombe madongo ma pacho kae wawinje kaeto bang'e waduogi twak. Matayo ng'anyo pacho kae nyaka ne rowere mag Gen Z bag ng'anyo mar tipo dwe mar 6 higa mokalo kendo monjo od bura e kwedo chik mar omena mar 2024. Okang' mokwongo matemo loko chik motenore kod weche mag ng'anyo ne otelne kod jaod bura mambere North Geoffrey Ruku, okang' mane omuonyo pi e komiti mar od bura. Kaluwore gi Esther Passaris, lokruok makamae en mar neno ni piny Kenya bago ng'anyo man kod lony kaachiel gi kwe kaka timore e pinje mosedongore. Maendi en chik ma nyaka wakwedi nikech chik ni temo nyiso gima ok nyal timre. Onego bed ni chik konyi chopo ratiro mari mar dhi e ng'anyono. To chik ma gibiro godo ni chal gima temo mayi tekono mar dhi e ng'anyo nikech okwayi ni nyaka ibed ni ichiwo ni jomage madhi e ng'anyono to ng'anyono itime nang'o to kendo kapo ni gimoro timre marach to ni ne michulo. Sami iluongo ng'anyo ok inyal ng'eyo ni ji adi ma bodhi e ng'anyono. Kokete ni en ng'anyo ma ng'ata biro to gi objective ne mar kwelo mar tom mtokni mar wang'o mtok police is part of ng'anyono. Mano ok demokrasia, mano ema duko wachien. So gima wadwa temo ni en gima bro protect ratiro mar ng'anyo, en gima bro konyowa mondo water demokrasia malo mondo duondwa owinji. Ng'anyono ema nokelonwa multipartyism. Ng'anyono emokelonwa pend chik makoro wa enjoy kawuono. Ng'anyono emosemiyo baba create godo handshake. Ng'anyono ema nomiyo baba prime minister. Koro ng'anyono kwa gole makoro wa regulate ni nyaka time kumoro to kuonde moko kochope. Mano gima dhinyo, mano chik ma retrogressive, mano chik ma backward, mano chik ma duoko wa chien. Wadwaro chik matero wa mbele, chik mar growth. Koro mano chik ma kata an okanyago ne kura. To ni winjo ka od bura, winjo ka party wa ma ODM be nowacho maber kabisa ni mano gin gima ok ginyal support. Moko kuom fundni mar paro mar chikno makelo ng'ur mathoth en paro mar tamo jopiny bako ng'anyo machiegni kod od bura, doho kaachiel kod kar jot maduong' jatend piny kata State House. Jopiny emoyiero MPs, jopiny emogero parliament, jopiny emogero State House, jopiny emogero court mago pesa gi. Ere kake idwaro ni mondo yieri, to kose yieri tidwaro ni kuma ofis gi kumitiye ni onge ng'ama nyalo bire. Oyienwa ng'anyo gi pend chik maduong' moingo chik mwadhi loso no tin. Koro mano chik ma go against spirit mar constitution. To mano chik ma nyaka wago piny. Ikia ni kiny idhi bedo kanye.
te piny mwantie ni ka onge opposition motegno to ji te nyalo hinyre. Kopogore gi mano, paro mar chik manyien dhi miyo jatend migawo mar arita teko mar yiero ne jopiny kuonde ma onego gitimie ng'anyo kaka timore e pinje ma oko. Kidhi London, nitie park miluongo ni the Hyde Park. Hyde Park kanyo oyiene ng'ata koko mana mondo wagoyo to oyieni mondo dhi Hyde Park. Okay? E Hyde Park kanyo idhi mana tinyiso jogo ni an adonjo kaka kawuono tirejista ni an kawuono adwa go koko. Okay? Adwa go koko nikech sirikal ok otimo gima nadwaro. Tinyago koko nyaka odhiambo. Nairobi medo dich. So ok wanyal bedo ni ng'ato kawuono wuok ni en odwa ng'anyo Monday. Group moro wuok ni kiny odwa ng'anyo Tuesday. Wabro timo ohala chieng' mane? Ohala ema pidho jowa. Ka waloko chik, obro chalo mana kaka finance bill mar 2024, mana jo Gen Z wuok to wacho ni gini rach ok wadwar, to parliament nokowinjogi. Mane gidhi magi ng'ado ni bill no, finance bill no ne ber. Sani kiloko chik sama jo Gen Z demonstrate ni, pod idhi medo mana ng'anyo, tidhi medo ng'anyo makoro ok dhi bedo maber ne Kenya. Ting' koro odong' e lwet jo od bura mar winjo ywak kod ng'ur motenore kod paro mar chikno mar loso chik madhi tego thuolo mar demokrasia kendo chwalo piny Kenya mbele. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Sigano loso kanyo kod Chris Owino kendo e twang'no kanyo jal mano da dhoge an go studio karakacha kode paro se lokore koro chalna ni choko pach jopiny ng'uro segol gazet makawuono ite mar 14 kanyo wacho ni ero jopiny oywak to sadis chal no winjogi okane chikno kowacho ni ka kinde no biro yo makare mane sigana to kanyo bende gin sigina ariyo modhi rango odiochieng' makawuono wacho gimara pasaris kama entiere kae Mike kacha kodi kae range owacho ni en ochungo mano wacho ni en pre-publication process mano mar bill ni mar mondo mi oneni odhi chomo kama chal nade omi jopiny thuolo mar losi wiye podi to sani ten gimokano. Cleophas, iwacho dhongere wacho ni mana ng'ano mofuo ema ok nyal loko pache. Bill mane Pasaris okelo ni ng'anyo inyalo mana ng'any kuonde moko to ok inyal dhi e parliament, ok inyal dhi e court, ok inyal dhi kuonde moko kaka State House, onge kuma inyalo dhiye king'anyo. Ne en bill mano ok en mar jopiny. Kaparo ni nitie gik miluongo ni public participation ma jopiny owinjore ong'e otim ka itimo bills. Aparo ni e digital world mane wawacho cha. Pasari ji oseng'iso gimoro amora e gimiluongo ni social media ma embo neno ni gini to jopiny ok timre nade ok dwar tamor ni withdraw kendo gole kowacho ni koro ok onyal dhi. Nikech nawacho gimoro ni Raila Amolo Odinga ma en Prime Minister ma Kenya nobedo Prime Minister because of demonstration. Tok ne en mana demonstration. Ne en demonstration ma seche moko gi threaten ni gidwa dhi State House. Ne en demonstration ma giwacho ni gidwa mondo gibed sworn in. Ne gen Miguna nokawo muma ma oswe. Ne en demonstration ma gidhi Kamkunji. Demonstration ma wuok airport. Anyalo paro ka wuok airport wuok loka kane Gladys Nyasuna gini omako wechego matek kwa daw gi polise nyaka town kama nowinjore onegi kata nikech unyalo paro no chiele nyaka gi bunde moko maduwek bedo gi mtoka ma bulletproof no donegi. Raila ok nyal yie ni japati ne ma women leader ma Nairobi ni koro wacho ni ok nyal ng'anyo kuonde moko tinyalo ng'anye to ng'anyo no emomiyo ODM kato timo gimiluongo ni broad base ni ng'anyo emomiyo ODM koro nitie kuma entie ni ng'anyo emomiyo jo ODM koro wan gi Honorable Mbadi mobedo cabinet minister mar finance ng'anyo no emomiyo Opiyo Wandayi ni kacha koro dang ja ODM mane mawuogi gima no mora ni jo ODM no wacho ni gini en private bill gini ok en bill mar ODM to ahinya nikech gima ng'anyo osekelo Kenya ka dikoro waonge gi freedom of expression dikoro waloso kama tindo kwa wuok te makowa dikoro waonge gi freedom of association dikoro waonge gi all these rights makawuono wan go makata ng'ato go gi bunde tibro tere jela maseche moko tue kata bed manobila mago gik ma ng'anyo okelo ka ng'anyo emomiyo 2010 constitution obedo in place
place. Kuro ininga manade machalo Pasari ni wacha na wacho ni Pasari okchak duk bed MP member of women leader ma Nairobi. Taparo ni ji no ngise ke naneno video moro ka kijana moro wuok mo oyanyore kode mo yanyore seche moko bera inya ki yanyo ngato. But facts are important. Ni nyanyo emomiyo wan gi constitution ma wan go kawuono ni to Pasari ok nyal gole in the constitution. Ero kamana inya. Robert Nyasuna. Ado mana wach ni mana kama iko se wacho gino ne en private chalo patch ngato en pache to ero ongie very fast to odok chien. Gimomiyo ado ni monda wach ni seche ma ji bedo desperate neno kaka maandamano gi nyalo miyo ngato bedo desperate mo par Kenya nitiere sani ema imiyo koro kaka jaod bura onyalo paro ni kare koso watim ni kae ma jo ng'any ka to ke ji ng'any ka ing'eyo seche ma ng'ato wacho ni rikni is very is a thin line kora paro ni ne beto rikni gi paro machalo kamano also timing mar bill neno endo paro ni kano kele sama onge ng'anyo to ji ne nyalo bedo gi thuolo malach mar ng'iyo wach neno ng'iyo pache no matut ni to kaluwore gi kuma waaye kaka Mike ne wacho no endo ere benefits mag ng'anyo to benitiere gima ber mwayudo e bill ne mwacho no endo benitiere any benefit out of it but because of timing mukelego miyo koro okwanyal kata mana emotionally we are not prepared to look at the bill properly. Seche moko en nyabedo ni en gi gima ber iye kanyo but gima ber no kete kando maybe obi oduoge bang'e later mondo ng'iya ne matut sama ng'anyo onge sama people more relaxed mondo ng'iya ne to be nitiere adieri mana iye kanyo. Ero kamana nya okendo juk. Aparo ni kapok wa dismiss bill mar Pasarine ke samoro nya dismiss based on our emotions to nego wang'in tanga ma ne bere iye to bere ni be nyala outshine richo mantiere adir mantiere Cleophas ne kata ka jing'anyo to ji okonego dhi e parliament mawang' ji okonego dhi kata Supreme Court ji okonego dhi kata State House nikech kata Ruto dang wagol sane to State House no probably ber kanyo nikech onego ber kaka symbol of unity en more en office mar jo Kenya ma jo Kenya nego bedie king'iyo parliament en lechko en kuma jo Kenya iwache chike ma jo Kenya kwa wang'e king'iyo kaka Supreme Court kwa wang'o Supreme Court the next pobo dhi kure kapok wa dismiss bill ma Pasarine to in future onego wabwa revise wang'e to mare mabeyo wanyalo keto inactive yes kapok wa dismiss ke wanyalo dismiss based on our emotions ero ene mosakane kende kanyo koro ka jubedo kanyo gi paro mopogore iwacho ni mago duto pat jopiny mowacho ni ero nda amend mano public order amendment bill mano maiga mar 2025 weche mathoth kanya koro mujang'e thuolo madakika 20 modong' kar ka waneno lok tanga kendo kawuok e mano paro mar chik mano mane geto gayo chenro mag ng'anyo ma pacho kae waneno waranga kanisa to koro kanya waduoge chal mar Kenya kanyo wawinja ne sigana mano mara ma olosnwa kar kae motelo ne wacho ni ji osebedo ka golo kwet mopogore chenro mar gedo mar kanisa mar $1.2 billion ma bende kwano bende osekwedi wacho mano kwan makare mag omenda metiyo kar kanyo e kind mamoko kanisa ni to kosango ne jo Kenya wawinjane MPs wawili wameingia kagiloso e kar chung'od bura ma Mathira e kaunti ma Nyeri e kinde iko mar Gladys Gathoni waya jatend duond bura mar DCP Rigathi Gachagua jotelogo kotelnegi kod Kalonzo Musyoka owacho ni gero kanisa e kar jot mar jatend piny dhi ataro mar pen chike mapachoka mayango ni pogruok owinjo bede kin kanisa kod sirikal mamalo. Separation of state and religion. If you act in a manner, that's why I called it impeachable, because you cannot, without public participation, arrogate to yourself the responsibility of building a church inside State House. Jotelo mamoko moriwo Martha Karua kod Justin Muturi ma bende ne ochopo ikono owuok oko mar kwedo chenro mar gero kanisa State House ka giwacho ni kar jot mar jatend piny en lop jopiny ma gimoro amora ma itimo e lobno owinjo kawe pach jopiny. State House si shamba lako. Enda ujenge kwako Karen, jenga kwako Sugoi, enda kwa kila kanisa iko na harambe wajenge. Ile ardhi pahali ikulu iko
hiyo ni mali ya umma. Ukitaka kufanya kitu chochote pale, lazima kiidhinishwe kupitia njia ya umma, na hiyo ni kupitia bunge. Jotelogo bende oseyo sirikal mar William Ruto e windicho kod lal mar rawere magiwacho ni osebedo mang'eny ahinya e pacho ka. Kazi ya William Ruto ni kuhangaisha watoto wa Wakenya. Wengi wameuawa, wengi wamepotea bila kujulikana wako wapi. How fluid is this government that ya kwamba imehangaishwa na watoto ya miaka 24? So we are saying senior counsel Martha Karua and Stephen Kalonzo Musyoka, we are requesting kama itawezekana hawa watoto wawili wakipelekwa kotini hiyo ya terrorism pale Kahawa on Monday, tafadhali mkuwe pale, kwa sababu nyinyi wakimuona pale itatusaidia. Joyce Oduor, Ramogi TV. Nyakura Mojwang sigana molos kan Joyce Oduor. Machielo kanyo chieng' Jumapil jatend piny Kenya no ramo kendo wacho kanyo ni kanisa nyaka ger. Kanisa mopogore opogore bende osesire. Koro wacho ni mag jo salam ti boger kanyi. Nono kama nitie Kenya achiel kachiel. Ruto owacho ni kanisa to nyaka ger kendo mano nyaka dhi nyime. Mike. An aparo ni mae gimoro achiel ma anyalo support William Samoei Ruto. Ni ka Ruto en ja Kristo to en president ma Kenya sani, to wacho no maber ni State House nigi kanisa already, ok ni onge nigo. To State House kanisa mantie en mar mabati. Odwa ni mondo gere maber mondo bed kanisa maber. An kake ng'ato mohero Nyasaye adwa wacho ni onge gima rach gi mano. Gima nyalo wacho en ni ka William Samoei Ruto, president ma Kenya, oamua ni nyaka oger kanisa e State House, ogere. Ka kiny ng'ato donjo kanyo ma en ja Kristo, obro dhi olemo kanyo. Awinjo ka jotelo mag jo kanisa wacho ni to en emo dhi bedo bishop koso ok en emo dhi bedo bishop. Ok apar kamano en swali mwanyalo penjo, nikech kata kanisni gi duto nitie bishop ma embe kutiko tije to weyo to dhi to ng'at achiel chako kawo. Waneno transition. Wanyalo bedo gi bishop, an independent bishop, wanyalo bedo gi pastor ma kanyo mang'iyo weche mag chuny. Gima dwa wacho ni sani ok wanyal wacho ni ok inyal gero kanisa kacha gi pesa mar sirikal, nikech kake jo opposition wacho no, I agree with them, ni mano token property mar Ruto, mano property mar sirikal. Dipo ni kanya kamano odhi ataro, nikech kanya kamano wacho ni pesa agero kanisa ka, to agere gi pesa nano uo. Pesa migero go kanyo ok owinjore obed mar Ruto. Oger kao pesa mar sirikal, oger e lop sirikal, kowe tich to we gino kanyo jibro leme. Ok en eja Kristo modonjo kanyo mokwongo kendo mogik. Ntie jogo mabro biro kanyo mabro dwaro lemo kanyo. Ok ane problem kanyo at all. Pesa ema kiko wachi ni mare, nikech ko wacho ni pesa mare to miyo jo siasa nafas mar goyo gima ber. Uket kan gino otere budget, maparo ni ukete budget to kele to bed approve, koso bed approve to ger gino. Oger ne jo piny to we gino. Gino bro serve generation and generation, and I do not like the idea ni koro jo waslambe wacho ni wambe koro ger no Moscow moro kanyo. Kwani negisewinjo ni Ruto en jamuskiti, muslam. To kwa tugo donga embo do mana gero kumo paro ni chunye nitie o kamano wawere uru gi gik moko ma gimoro kata maber mo paro ni ber kake ng'ano monge Nyasaye ni koro wadwa mondo wakete e siasa. An kanya neno ni wago Ruto for no good reason, and it needs to be supported. Oger kanisa no, kanisa mantie State House ok nyal bedo mar mabati. Tieko wacho otime yo machal nade kweto sebedi kibayo kuonde mopogore opogore. Kanisa gomo noko gere kinde Uhuru Kenyatta, ngome gere sani kinde Maruto ntiere. Okil moro Okinda otero odonjo ne jatend piny Kenya kendo en bura mobedo certified kaka agent kodo mapachoka mano high court. Kendo eno wacho ni jatend piny nonego bed ni seek parliamentary approval. Od bura nonego bed ni puodho omenda ma itiyo go de gedo e project machalo kamano mar kanisa. Momo kanisa no kelo liet.
ing'eni Cleophas William Samoei Ruto king'ie maber kabisa ikume entiere gi familia moaye en a profound believer of God. En ng'at mo believe kuom Nyasaye kendo believe Nyasaye motere kuma entiere. Ma kata king'ie maber kata en ko believe ni en gi familia moaye ni nyalo tere mogik kanyo. Mar ariyo, ing'eni Ruto ko introduce church State House. No yudo church State House. But state man church nentie State House nok ber. Koro ogolo pesa ne ogolo pesa jopiny. Ogolo pesa ne owacho no ogolo pesa ne. Okuongo joka ne riambo ni en 1.2 billion. Ogolo pesa ne to gero go church. Ere problem kanyo. Nikech kata in kaka itiyo RMS kae. Iti gimoro minyal jitolea ne kambi. Okomini nyaka chuli katika pesa kambi ni jitolea. Mondi bel gimoro ni personal legacy. Do manyalo timore. Ere problem William Samoei Ruto loso church mano yudo State House kanicha ntiere mondo bede state maber manyalo kaw kata ji more than 300 joma dhi kanyo. Koponi jo Islam gimbe gin gi right margi to okapar ne Ruto ok ja Islam okonya chako gi mosque onyalo gero gima oleme ma chunyo yeno nyalo leme. Koro an kako kindo jugana neno gima William Samoei Ruto timo kanyo marache onge nikech church ok en mo introduce church State House. To state man yude church ma State House chal gima previous regimes ok no miyo church no duong. Mo miyo church nyalo chalo kamano nikech ngien State House to no kane begi church mar mabati. Surely well, assume ni kata mana Queen of England biro State House mana Robika. To do biro lemo odhi leme mabati cha. Koro an kako kindo juko kane problem ma William Samoei Ruto timo kum loso church mo yude State House kanyo mondo bede state maber ma ji nyalo bede kata leaders nyalo bede. Ito kamana ahinya. Kamo kiduoka kar kanyo bura modonjo ne koni. En bura man gi pek. Onge pek nikech William Samoei Ruto oko introduce church State House. William Samoei Ruto ogero o transform face mar church man yude State House gi pesa ne o pesa mar jopiny. Edonjo kiwacho kanyo ni en gima ne dwaro parliamentary approval. Bende yiere gimano. Weche mag timo chenro mag parliamentary approval nyalo bedo koponi William Samoei Ruto introduce church at State House. To ka William Samoei Ruto build church gi pesa mar jopiny. To pesa jalup jatend piny Kenya mano mar gero Kongo to renovations mitimo ka Gashagwa nen dala Ruto mokwongo kane pok obedo kata mar Gashagwa otim renovation kacha million turi manoket kar kacha Kindiki sani bende entiere kar kanyo to ka Gashagwa nosewuok Kindiki bende mare entiere mar timo renovation podi e odno ot achiel mantiere kacha ng'ato penjo ni kwani ka iga Oromo timuko ga ceiling kosimuko floor titime yo machal nade magi duto nyaka kale od bura ka giwuok ka gidhi kocha kendo approvals gitimo mar kanisa ni nobedo mopogore cases gi gin cases mopogore inano od mar Kindiki en part of presidency right en od ma William Samoei Ruto oko introduce kanyo. Koro any activity mabedo kanyo en gimo nego okali approval nikech igere gi pesa ma jopiny. Church William Samoei Ruto oko introduce church. Ingen no nego wago William Ruto ni kuma ni pok no bede mosque kata church kata any religion William Samoei Ruto as a Christian introduce a State House. Iwinjo manyo bede ne na kwede ne other faith mamoko. To William Samoei Ruto oyudo church State House manicha bijileme. To as a Christian, as a profound Christian, owacho ni church ni adwa transform face mare to mana ki pesa na. Iwinjo wacho ni mano dwaro approval man. Nyasuna. Ke samangi dogo ka anja winjo machielo oro ote karka. Ya mono mi asome karka ma Elisha book. Owacho kama ni Cleo gero kanisa to ber. En man ni jatend piny onego geni mano public land. Ma gima otime onego penj jopiny. Ne okotimo public participation mondo miyo ong'e ka jo Kristo dwaro mondo ger kanisa. Wacho kanyo kisomo article 8 mano mar katiba mar Kenya. Kanyo to koyiene wacho ni nyinge ya book Elisha. Wacho mar public participation ngeni podanga duogo mondo mianga yude kuma Mike Agwanda podi kange dwoko mano. Aparo ni Cleophas wadhi matek ahinya mana nikech mana kaka na wacho timing mar wechegi ema miyo wechegi yombore. Institution ka institution ma Kenya ka king'iyo kata university kata kidhi mana ng'iyo ni nitiere kamiluongo ni chapel
ma ji donjo ka ng'ato dwa kata lalore gi Nyasaye, kama ji obete, iyudo kata bunge nitiere prayer room, kata institutions wagi duto te, kata kidhi mana Supreme Court nitiere kamoro mo set aside matin mana mar lemo ma ng'ato nyalo dhiye to lose gi Nyasaye, kata ka nitiere any religious activity midwa ni mondo tim, tinyalo time kamoro ma ji nyalo chokore, ka wacho weche mag religious. So aparo ni wa blow out of proportion for nothing. Aparo ni gima Ruto timo o renovate mana, it was already existing. Dak ne ji wach mar land kiango already nentiere gimoro kanyo endo mane ji nyalo dhi leme, otimo ne mana renovation, omede mana matin, to onge rach mar bedo gi chapel kama inyalo dhie to iwache wach Nyasaye ei State House. Ki State House en kama duong', nitiere joma tiyo kacha, nitiere joma odak kanyo, okay, manindo kanyo endo, manyalo dwaro kama ginyalo leme. Kidhi kata joma somo e university, nitiere kama ji dhi leme. Nitie chapel kanyo ma ji dhi leme. So aparo ni wa blow out of proportion. En bende aparo ni ne beto yudhore ne matin, kane oneno ni onego ler motegno ni otiyo ne Nyasache. Ngini kanye ma bet ka shida wuoke matin, nonego beda hambo to owere aweg, because magir institution. William Ruto kobedo kacha mang'eny to just the next 7 years. Kobedo mang'eny ahinya bang' yiero machielo. Koro nyiso ni ok odhi bedo kanyo milele, nyiso ni gino ok mare. Kata wacho ni ogere gi pesa neno is a bit out of place, nikech adier ke wang' ing'iyo to mana kaka Mike ne wacho, ok inyal gero e lop sirikal gi pesa ni, chik ok oyieni, ok inyal. Mano is out of context kabisa, mane kama notime makosa. Lakini bedo mar chapel e institution to onge makosa. Aparo ni wamora kaluwore gi notumore gi wach Gen Z bende, otumore gi wech, lakini en wach ma is out of place, ma ok onego beni wagoye mbaka matut ahinya. Chapel obed chapel makata ka president moro biro to Sunday oyudo gi Kenya ka, to ginyalo ridore gi itime service. Kata kobedo mana ni ng'ato moro modak e State House kanyo owito nyathine, tinyalo timne requiem mass e State House kanyo, to nyako bed gi moro ma at least resemble presidency, because entiere inside the State House. Koro nyako bed gi moro ma bet olos maber matin, to onge richo kanyo endo kuom keto. Aparo ni kama president nodhi marach, en pakore ni atiyo ne Nyasaye, nayudo kanisa mar mabati, koro aloke obedo kanisa mar skidi, Nyasaye nyaka chieng' moro para. Mane maparo ni bet ka odwago agoge ahinya, mokalo alama, kaeto kendo wacho ni ogere gi pesa ne, mano bende nokalo alama, nikech ok onego e lop sirikal. Kata no kanya wacha bukora ni ouru pak cha neno ka onge cho, ouru pak cha onge cho, tachi nigi pesa na achi kadhi gero cho ouru pak. Ndiyo cho dhi konyo ji, lakini manok sheria, nyaka walu sheria. Omiyo kanye mane makosa beto bede matin, ok en wach maduong', en na wach ma koro nikech wayudore wach Gen Z and wach court mane wacho no is neither here nor there. Ka koro wang' wadoge reality, ngini nitie weche miwache pap, kaeto koro wang' ji odoke reality. Be kanisa ni entiere igere lop sirikal, pesa migere go mar ng'a, ka wang' idogi ng'iyo matut tibiro yudo ni en pesa sirikal, mama na chapel migere institution, ok en gima lich, timore everywhere. I'm sure ni kata roll media ka un gi karumo matin ma ka ng'ato dwa lemo to mana kaka ne Mike wacho, chieng' ma ja Islam odonjo e State House to neno ni ber mondo ger kar kamileme, madhi du airports everywhere, nitie kuonde mag lamo, kata mane hotel nitie kuonde mag lamo. It's not a strange phenomena in Kenya. And kaka no wadwa wacho, Ruto ko introduce kanisa e institutions wate nigi kuonde mag lamo. Siasa en mana ni clever, siasa en mana siasa jimbo kendo jigo e koko mang'eny, but it's not an issue. Ano kanyo kokenda nigi moro moda medo kar kanyo ka bende kaka wach mogik mari ka intiere kar kanyo ka otieko. Okay, good. Temo olose maber. Ineno wado maduong' ni wetena ariyo man kagi. Osiepa ni andhiwa. Nitie bursaries mang'eny mosechiwo ne nyithindo mok nyal. To nitiere bursaries my national government, mano right margi. Otimo kamano kicho jitolea. Onge ni bursaries to nitiere.
to otimo kamano mondo transform ngima nyithindogo. Mano ok mean ni otimo out of chik, en chuny. Ineno nyasona mobedo kani, osemiyo nyithindo manidi kabisa bursaries mang'eny kabisa muoro ni kacha, ma kata jomoro ga winjo gik mawacho kuome a lot, kata wadwa ni jondhewa. Lakini kopo ni o introduce gima ne onge mondo bede e institution, national institution, kanyo koki inyalo wuo kuome. Kata mana visi, kata mana jatindu makani, onyalo transform kuma chapel muleme kae, molok ngimane mobed maber, mayo kaka nicho yude. Magi luongo ni personal legacy. Iwinjo gima timore Cleophas. Kata idhi madhi University of Nairobi ka, inya yudo nitie chapel ma ji leme. Itie state moro monyalo loke. Maka dang' idhi kanyo ibo yudo legacy man ngire wuod game milongo Magoa noweyo. Maka sani pod ji pare go nyaka sani. Ok an to me aparo mano onge problem. Nikeche okete na goyo goko. Onyiso jo Kenya. Jo Kenya dwaro ng'eyo ni ang'ama itime i State House kanyo. To ne ung'is jo Kenya be ni ok en pesa u, mano pesa wa. To mogik Cleophas, ang'iso oganda luon jothurwa. Wan gima wanyalo konyowa sani walemuru, wadhiru e tijewa, to kik wago lweny mok nyal konyowa. Erokamano ahinya Okindo Juga. Mike antiere iri kanyo ka imedo wach mari mogik, inyamedo kanyo bura momake doho public participation. Japeni nyaka choka pache. Koka gedi. Mtie seche moko ma Kiingereza wacho ni you've shot your foot. Sirikal masani owinjore ong'e ni wantie digital era. Onge giminyalo tim ma piny ok ong'eyo. Kata obed mana budget and appropriation bill, kata obed mana construction mar gero choo kumoro. Nyaka wanginwang'e ka ng'ato goye picha. Mane kaka Morara no take fame within a very short time. Nikech nodhi to go picha gik ma sirikal pok otimo. Gima dang' wacho ni ka wang'eyo ni chik wacho ni before anything is done in a public sector, there must be a public participation. Especially gima interfere, gima kao pes jopiny. Ka chik wacho kamano, in public participation. Nikech kokitime to kiny ng'ato dhi e court. To koyud ni nokitime to wach no chungi. Waweru gi shortcut ni ka jatelo osewacho gimoro to koro watime uratima mok waluwo chik. Mano kende gima dang' awach. To mogik awacho mana gimoro matin. Dang' aher ni wabede gi kue Kenya ka. Nikech kuma koro wachope ni jothurwa, Kenya koro dhidhi marach. Investors dhiringo, biashara dhidhi marach. Dang' wakwer ni sirikal, the opposition, gi jo Gen Z gi obede piny mondo wang'e ni to koro ere kaka wanyalo gero Kenya. Nikech chalo ni ka wadhi at the rate ma koro wadhi ni, to Kenya ok dhi bedo Kenya e weche mag ohala, e weche mag dak. Nikech kana neno gima notimore Kenya human right ma ji odhi gi runge mo goyo moriembo mine ka, aparo ni wadhi kuma koro kok wang'eyo to kata our own security ok dhi bedo kanyo. Nyaka wabeduru piny mondo walosi kaka Honorable Raila Amolo Odinga nowacho. Erokamano ahinya Michael Agwanda. Robert Nyasuna ntiere iri sadeko Oromo ka. Koro mana wach mari mogik ka hamisha ron thuolo mondo donji. Erokamano ahinya Cleophas kuom thuolo ma wasebedo ka wadiscuss. Adon mana a conclude ka wacho mana gima Michael wacho ni Kenya marwa waduto. Wagoye ka wawe karao. Joluo nowacho kamano. Wawe karao makata kiny pod wan gi Kenya ma wanyalo yudo wadonje. Okay? Gik ma Gen Z wacho genuine. Emomiyo Raila Amolo Odinga nowacho ni okay, let us have what is called an intergenerational conclave. Wach maduong' kisungu kubwa mapok ne wawinjo Kenya ka. Omiyo wagine wabed piny mondo wago mbaka. Mbaka no endo. To let me conclude by saying ni Kenya ok rach ahinya makoro miyo wathoe. Pok wachopo kanyo. Ok rach ahinya. Ok ber ahinya lakini ok rach ahinya makoro wathoe. But wayie gi Gen Z nikech Gen Z koro timo gik mapok ne pok ne watimo. Kata maandamano mane wagoyo pok ne wachopo matek kaka gigoyo matek ni, lakini wawe karao, kik wawe jokuoge donje, kik wawe josiasa donje makethnwa gima ber mane watimo. Respect to Raila Amolo Odinga is paramount in this country. Kendo
biro miyo kata jomok dwa ng'anyo, koro biro ng'anyo against joma dwa ni mondo chara ila Kenya. Mano kwanyal yie, mana gima ne mondatiko. Erokamano ahinya Maguni ka, en mar mondo mwatieki, to penjo kama bendo kadhi mituro mondo midwoki. Respect Raila Odinga ni wache to kikonwa ng'ama oyanye. Kata ng'ama osechaye. Thuolo te mechako wache, dakika mokwongo nyaka sani makoro atieko. Wabuluongi ker mondo mi wakawe gi kanyo kendo ka wasudo ka warango chal mar piny Kenya. Vincent Agawa wacho ni rupiny ka intiere Asembo gari okinyi maka onero kamana ahinya. Boy Kajala wacho ni Robert Nyasuna winjo kayo wacho ni Gen Z osetho. To Raila nochako tiyo gi ji chakre 1982 kane pok onyuola. To ji osetho mang'eny. Iwacho ang'o? Mano wacho kacho Facebook. Ebo duoke kanyo kata chieng' machielo kiduoko kendo ibiro thuolo mar duoke achiel kachiel. Nitiere kanyo mabende wacho ka Dennis Abila wacho ni Michael Lagwana mondo okon joluo adieri ni ng'anyo ni en mar jorabuon kod Gachagua kod Lange. Ero mano wacho michiwo kanyo mbui mar Facebook achiel kachiel. Mitere chieng' wuod game karariw wacho ne omolo ka kendo luwo chenro achiel kachiel ka wacho luwo chenro e yo makare. Nitie ote modonjo ka mawuok kuom jomoroni Turi. Giwacho ni ero mos na jadolo Robert Nyasuna wamor kotwaka achiel kachiel koda ka Okinda Ojuka wacho ni ewi broad based government Moroni nigi geno. Awacho ni jomoroni odonjo ka te. Haya. Jomoroni Kisumu County Oromo kachiel koda ka Jomgori Jondhewa duto nitie chenro makamago niro kama Michael Agwanda Okinda Ojuka kachiel koda ka Robert Nyasuna kumbiro kod okinyi makono ka warango chal mar piny Kenya. Awe lwet Sharon Ong'ao madhi bedo kata chenro mabiro ka warango paro tuk sabasaba mano rapar mar sabasaba motimre chieng' manyoro otime kaka ni geno kosoyo en gi welo ka ng'wen modhi gogo mbaka nyaka rum sabich mar onyango. Nyinga Cleophas Oluoch ya Kisumu ka nyaka rum kiewo nyaka Sango Riti Masani med neno Ramogi TV. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achopo.